Kayanga tuak maru kinyi makawuono Erick achak kodi king'iyo kata graphics mabende waketo kanya inyalo wachango sirkal ma piny Kenya kae okonyo japiny kosepono no medo mana hinyo japiny kaluore kod kwan osuru mabende nyaka sani ng'ado maduong' matamra gi nono. Okay, erokamano kendo pacha en ni weche mag osuru mokwongo owinjo wawachne gimomiyo wawachne jopiny gimomiyo sirkal ng'ado osuru. Yo kende ma sirkal yudogo pesa ma gigologo gimiluongo ni goods and services ne jopiny en yor wach mar osuru. Kam japiny osewinjo wachno maber, then penjo mar ariyo en ni to ang'o momiyo jopiny ywak e weche mag osuru ni? Nitiere gimiluongo ni tax system. Tax system en yore ma sirkal keto mondo gichokgo osuru. To tax system ni nitiere gik ma nitiere chike maluwe, nitiere riekni moko monosene mane mawinjo bedi ni kelo tax system ni miyo kelo kwe, kelo yot e choke kendo kelo yot e tiyo kode. Nitiere ng'at moro miluongo ni Adam Smith mane owuoyo about canons and principles of taxation in the 17th century. To gik mane owacho ni tax system should be equitable, should be fair, should be able to distribute income kata taxes mokawgo ne jopiny. To nyaka sani mana kaka iwacho ni tax system should be equitable, mapacho kae bende ni equitable makare kose ohinyo jopiny in kaka jalony e weche mag osuru. Wabiro chopo kanyo. Gima luwore en ni piny ka piny nigi yore ne mochokogo osuru. Kaka jo Kenya time ok nyal bedo ni kaka jo Uganda time. Kaka jo Uganda time bende ok nyal timore US kata UK. Piny ka piny nigi yore ne. Gimomiyo ji ywak sani ahinya e weche mag osuru en nikech osuru nigi direct negative impact gima iluongo ni pesa kata income mar ng'ato, nikech odwoke piny. Kata obed mana company, tax en an expense, odwoko piny. Sama pesa ni osedok piny no ting'e ni nweng'o ni ma odok piny, koro ok inyal invest, ok inyal save, ok inyal dhi mbele gi timo minitimo ka. Yore nitiere mang'eny ma sirkal nyalo bedogo ni kawogo pesa no mokelo hinyruok. To gima osekelo koro weche ng'eny sani en nikech omedore. Ok ni osuru okel manyien, nitiere momedre. Nitiere mobiro manyien kaka mar ute miluongo ni housing ni. To moko go to medore. Koro gimomiyo medore en nikech sirkal nigi chenro ne magiketo magidwaro ni mondo gi achieve within a specified time periods. Emomiyo gidwa ni gimed pesa. To gima ok gi understand en ni to owinjo mede nang'o? Owinjo mede e rate ma hinyo ji koso owinjo mede e yo moro ma progressive. To in kaka jalony weche mag chumi adwa ni mak mana parono gi kanyo rate mar ng'ado mar